benigi manifesto. Erokamano. Sharon, kaka na watu sitemani watu wako cha manifesto an kaka nene kaka linda onego beno biro kakoro isewinjo japiny. Koro sani pod wuotho pod kaka linda pod achiko ita ne japiny wachamo e od bura kata en ang'o ma japiny dwa ni mondo agine mondo adhi atimne kata tich mane mora mondo adhi atim. Mondo koro kaloso manifesto talose na asewinjo japiny. Koro pod wantie ongang' mar wuotho kamae. Awinjo ka mantie kodwa kawuono wacho bendi wach mar gonya ni. En adier ni wach mar gonya ni obedo mang'eny. Tiyudo ni ka in jachung' to japiny nyisi ni kata manifesto no weri godo manifesto no gimidwa wacho no ang'eyo in gonya mondo adhi. Lakini jopiny ok chal te. Nitie boyudo moko ma en adiera odwa neno manifesto ni to dwa some. Taparo ni en muhimu kata ng'ano madwaro ni mondo gonye no en muhimu ni mondo ong'i manifesto ni mondo seche modhi yieri cha to yieri ni kamae oseng'eyi to oseng'eyo gino midwa dhi timo. Koro kata kogo ombulu to goyo kuom gimiluongo ni informed decision kanyo gimong'eyo. To kendo yudo ni pesa mang'eny kotiyo e wach siasa yudo ni jogo mamine kaka an jogo marowere kata jogo modak gi ng'ol giyudo pek e donjo siasa. Koro gineno ni pesa midwaro mondo ng'ato ochung' godo od bura bedo pesa mang'eny. Koro jomoko ywang' ich koro ok gidonji. Koro onego beni kaka wan jogo mochung' kaka an kamae onego beni gimiluongo ni wach tiyo gi pesa e siasa en gino mwakwedo kabisa. Onego beni dhi wuoyo gi japiny kaka entie kaka katiba noketo gi kaka ne sharia oketi ni mondo onego beni dhi wuoyo gi japiny to japiny kosewinji gi manifesto ni gi timbe gi gino gisetimo chien kanyo to goni kura. Ok onego beni en manyonge mang'eny. Kitiyo gi manyonge mang'eny tiyudo ni jomoko be jotelo be koseyier moko kodhi odonjo e od bunge kata to giwacho ni an nasetieko kodi ndara kata gimidwa ni mondo atimni kaka japiny seche moko nyisi ni ting'eyi seche moko wacho ni nosetieko kodi chuth. Koro ionge gi deni ne. To in be japiny iyudo ni mondo iyud duondi mondo idwa kwedo godo jatelo ni kamae ok idhiye maber. Ikoso duondi no nikech nosemiyi pesa. Koro ere kaka idwa chime gi wach achiya ni kamae itimo marach. Koro in be kaka japiny pesa ni mae gimoro. Penjri ni seche ma jatelo dwa miyi pesa no ogole kanyo. Koro agima temo wacho ni ok onego beni pesa ni monowa mondo wadhi timo mondo wadhi manyo piny. Onego beni en gino misetimo ne japiny, en gino misechoko kaka manifesto. To bende manifesto ni onego beni watimo ne gimiluongo ni evaluation. Jatelo manwatero nwateri ni chikowa gima kama sani kaka sani dog wantie higni 3-4 chakre nwatim yiero manokadho. Onego beni sani wang'iyo manifesto mar jatelo to wapenje ni to kani wacho ni gini dhi timo kamae wasechopo kanye wachni mondo kama ng'ikni nitie kaponi entie ng'ikni to nyisowa kaponi nowuondowa be wanyise ni kaen ni wuondowa mondo koro ok wayieri kendo mondo koro jotelo be mabiro chien kaka an jomwa donjo wayudo mano kaka funzo ni japiny ok idhi adhiya tiwuondo to kisedonjo kanyo titimo giki japiny nyalo luongi be onyalo kata goli e od bura kaponi nidhi to kitimo gino maniwacho ni idhi timo ne japiny. Onego beni en kamano. Unfortunately onge legal consequences mag manifesto but onego beni jatelo kochiko gimoro to dhi to timo to kokotimo to biro to duoko ni en ng'oma notimre momiyo ok noduoko. Erokamano ahinya nikech ang'eni kaka josiasa bende dhog gi riek nikech duto te kata mana jasiasa nyalo bedo ni singo nitie kata mana yore moko e gwenge jasiasa ka jasiasa ni ng'ama ni kuyiera tadhi tieko gere